Nyakwara Mogejwanga ya orege machiegni kinyi makono kawan ka chenro maru piny chakore yanga sani gi weche manyien mantiere karakage matimore bene gazeta Amoso uchio yo machal nade jogo maneno ka ntiere gwenge mago ma Uthoro Amoso jogo mantie Bathoto bende mantiere kaunti ma Kisumu sub county Manyando jogo mantiere Awasi Muroni jogo mane Chemel roundabout Amoso Jomiwani Jokibos jomane chega okinyi makaono ka gi jok mani mambo leo kwa luoro nyaka malo Kanyakwar nyaka Riat Amoso kano yaore Nyakwara Mogejwanga kamoro moro maintie jogo no kantiere Utongolo kinyi ni uchio nade machiegni ranye chendo makaono maru piny kono mar Mbakoro Amoso Josega kendo kawuono gi jo Ligega mago jok mani Ligega Sega jok mantie Sigombre Amoso jok mantiere Yogo Anyabenda Amoso jok mantiere alwora mano ma St. Pantaleon mago jok mantiere alwora ma Siaya podi Amoso ka muntiere no yaore kendo machiegni uru chenro makawuono ka ma en chenro maru wacho ne wan ka nikech unwa chiewo ka nikech muno mar Nyasaye mar mondo mi bende watwa kodu ka wakono kaka piny Kenya bende ringo kendo kaka piny bende sudo ken gino mara ne chiewo makare gweng' ma intiere chiewo na jok mane Manyata Ubunga Nyawita jok mane kona Mbuta gi kona Mbaya kona Maji jo Amoso jok mantiere kona Lejo kama gintiere bende jok mantiere nitiere Seme kona Komore wacho ni kama untiere kacha uchio yo machal nade kawuono kae jok mantiere Aram Chiro en kawuono koso karago paro ne uru karakacha mondo ngeni bende uchio yo machal nade kawuono iko ni cheno melach gazet wiro to weche manyien Jesu duorang dojo ni kae ko twak kawuono kurangane weche mag timore counties kata weche mag dongruok bende kirango gi nyoro ntiere nonro manogol mane keto ji e okang' mopogore opogore ne jotelo mago mag counties wacho ni county ma Siaya ka dipo koro idho ngas kawuok namba mogik leno manotimiga achiel mokalo kawuono ka namba 37 wacho ni county magik moko osebedo ka timore ahinya mabecho ang'o bed ka gi thuolo mar rango Nyakwara Mogejwanga achiel kachiel mondo mi wapimane ni kama Kenya dhiye to ginade mano Jesu dhi bedo ka kod welo mano sa achiel nyaka sa 2:30 kato bang' chenro moko bende ang' bed kata kaluwe ka chieng' tich adek mane Ramogi timo nyaka chenro mar Mbakoromo wacho ka kod weche manyien magi thund weche. It being understood, I was given the mandate to reach out so that we can fast track the formation of this new coalition. Kenyans are waiting for it. We do not have time to spare. Village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. To ng'ato ni Abdi obiro ataka okang'e gimomiyo o ataka ni wane jolinda mwananchi wachende town and I have the recordings an gi record ka kotimore Joma china inya leno makamage biro kayo dadi biro katai nyaka giko mag gazet kawono nyinga Cleophas Loch yakishimo Kanyakwara Mogejwanga nyaka sango chawa hudushi manyien ene jotend duond buche mago mag PNU DP kod National Empowerment Party wuoko chung musuo kod ogaye mar DCP Rigathi Gachagua ewi chung mare mar mondo mi giketh duond buche go kendo giriwre kod DCP jatend DP mano JB Muturi kod nyawadgi mano mar PNU Peter Munya oseo Gachagua kuom nyayo siasa mago mag pogo ogendi mawuok masawa kachiel gitemo chuno jotelo wetene mar mondo mi wetene giparo mage magitimore e kinde ma jatend DCP Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka mar Wiper kod Eugene Wamalwa mar DAP-K oromo mano mar chano chenro mar loso riwruok mar siasa. Chris Owino Nigeler. Auka mar siasa osechako kudho e gwenge mag masawa jumbe bura bang' ogaye mar DCP Rigathi Gachagua kok gi duol maduong' ni duond bura mar DCP
e duond bura mar jo-Masawa. Jotend duond buche mag DP kod PNU owuok mager kendo siemo Gachagua mondo duok piny siasa mag agoko achune kod lep mabor ka ginyise ni onge kod ratiro mar wacho mondo keth duond buche mamoko mane olos motelo ne duond bura mar DCP. Unilateral pronouncements by one political leader purporting to direct, dissolve, merge, or determine the future of another political party are not only legally untenable, but are also deeply offensive to the thousands of members, delegates, and officials who have invested their trust, time, and resources in building those parties. And the toning down of any demeaning and belittling behavior by any of our colleagues. We are not fighting anybody. Everybody is at liberty to exist, and indeed, as he often says, sell their own parties. But in selling your party, you must not go calling on other parties whom you found already. Kagitwa kod jofwamb weche e bore Nairobi, ogai mar DP JB Muturi kod nyawadgi mar PNU Peter Munya wacho ni oganda jo-Masawa nigi ratiro mar riwre kod duond bura moro amora magihero. There's nobody who is a passenger. We are all in one boat. Our drive is restore constitutionalism in the country, the rule of law. No one should claim a higher moral ground than the other if we honestly believe in what we preach. Article 38 of the Constitution guarantees every Kenyan the freedom to make political choices, including the right to form, join, and participate in a political party of their choice. These political rights are both constitutional and statutory and cannot be diminished by the personal ambitions or preferences of any individual. Honorable Gachagua, therefore, has neither the legal nor the moral authority to prescribe the existence or future of other political parties. Munya ore gutok Rigathi Gachagua kod Kidi Mark Masia ewi ketoreni eni ogai mar jo-Masawa ka onyisen jopiny kod jotelo mag Masawa pok obet piny kendo miele momakmano. While we remain firmly committed to the broader objective of providing Kenya with alternative leadership and ending the failures of the Ruto administration, such unity must be anchored on mutual respect, consultation, and voluntary cooperation, not coercion, political ultimatums, or demands for surrender. Ikinimu magine timore, ogai mar DCP Rigathi Gachagua, jatend Wiper Kalonzo Musyoka, kod nyawadgi mar DAP Eugene Wamalwa, oromo mar goyo mbaka ewi chenro mar loso riwruok mar siasa. Our meeting this morning with brothers Rigathi Gachagua and Eugene Wamalwa was a continuation of what we started yesterday. It being understood, I was given the mandate to reach out so that we can fast track the formation of this new coalition. Kenyans are waiting for it. JB Muturi kod Peter Munya odhi nyime kod paro ne Rigathi Gachagua ni siasa onego tim e yor kisera ma ok achune achaya kaachiel kod goyo kor. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Oburu Oginga koro wacho ni en bende nigi nyalo mano mar bedo jalup William Ruto e yiero mabiro. Oburu wacho ni en gi lony kod nyalo mano moromo e lemono. Bende omedo ni ODM ok bi bedo gi jalar kom ten piny Kenya e winjruok gi UDA. Kura ikikuja wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate wetu
ni President William Ruto. But all the other positions are negotiable. Particularly number 2. Don't you think I deserve to be number 2? Because that is what our concern. Can I not be number 2? Mimi nimetosha. Jatend piny Kenya William Ruto omedo jiwo okang' mare mano mar lando ni piny Kenya biro bedo gi twak e wi okenge mowinjo okaw mar sudo piny Kenya mbele. Nowuoyo e para ma jatend piny Kenya mayudo Nairobi kama bende ne oromo gi jodong gweng' maromo 10,000 kano osegonegi omenda mabalang' mano ma biro migi dwe ka dwe e simbe mag ong'we yamo ka okumba mar thieth mar SHA bende ibiro ndikie familia gi duto. Lido Keoni giler. Tumkaribishe rais kwa makofi mazuri. Ne en romo ma jodong gweng'go yango ni en romo mar historia mane pok obedo e nyaka nene. Romo mane okelo kanyakla jodong gweng' mar 10,000 ma oya e konde mopogore opogore ma pacho ka. Mane ochokore kanyakla e kar jot jatend piny e boma ma Nairobi. Village elders oye! Jatend piny Kenya William Ruto tiyo gi thuolono mar siro okang' manokawo mar wacho ni piny Kenya owinjo bed ni bedo gi twak ma biro konyo e manyo yore mag kelo dongruok kendo bero ochumi ma pacho ka. I am calling on the people of Kenya for us to have a conversation about the future of our country, the future economic development of our country, the future development of our nation. Sisi tukutane, tukubaliane kwa sababu kuna wengi wanapinga maendeleo. Ne en mor kod ilo ne jodongogo. Bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ni gibiro bedo ka giyudo omenda mabalang' maromo siling 3,000 dwe ka dwe chakre dwe manyien. Ibiro ng'iewnegi simbe mag ong'we yamo ka bende ibiro ndiki gi familia magi okumba mar thieth mar SHA. Village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake, ama bibi yake, ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. You know, village elders were just regarded as village elder. And sasa he is not just a village elder. Yeye ana marupurupu kidogo, yeye pia anapata, utaona yeye anang'ara kukushinda. Atakuwa na power. Atakuwa na nini? Power. And there have been previous conversations in Parliament across our villages, first appreciating the role that our village elders have continued to play in building our society. Hii State House tumekuwa tukionea viusasa. Wakati mwingine nilikuwa nachukua hata pikipiki ili nije niangalie State House tu kwa umbali. Umeweza kutambua ya kwamba hii State House sio yako ila ni ya hao wananchi wa Kenya. To reach the State House is very wonderful. I'm surprised. God willing, if you can give us 2, 3, 4 hours, we go around, we see. Jatelo mano yore romono tiyo gi thuolono mar go debe ne jatend piny Kenya William Ruto mondo biere kendo e tilo mar ariyo kaka jatend piny Kenya. Ni vizuri tuhakikishe kwamba uchaguzi ujao tunahakikisha Mheshimiwa Rais anashinda kwa kishindi kikubwa. Sisi ODM hatutakuwa na candidate wetu ni President William Ruto. Mimi msimamo wangu ni wazi na niko na sababu zake ya kuwa William Samoei Ruto ni 2 term. Jatend piny Kenya William Ruto poyo gi kuom okenge magisekao mag konyo tao chenro mag kor gwenge. Lydia Okiyo, Ramogi TV, Nairobi. Kama chelo kaedo ma milimani owe uthuolo jod bura ma Mukurweini
John Kagushia girambun masiling 200,000 man bang donjne kod ketho man mar golo weche manyalo kelo luoro e chuny oganda e kinde romo mar siasa kieni kaunti ma Nyeri juma mokalo. Okinde magi onyiso ng'ur e wi sand mano ma jatelo no ne okale bang' kanyo tamore luwo chik mano mar manyo kata mano manyo gol kod doho ariyo mar mondo mi owe thuolo kod rambun wawinjane. Bang' ma kenyoro kendo geng'ne tesendo bila makamkunji, jaod bura mamokoroweni John Kagushia ne ochwali doho ma Milimani kama jal bucha Teresia Nyangena ne oweye thuolo kod rambun mar siling milion 1 kata omenda maching maromo siling 250,000. Kagushia ne ok odwoko penjo mora mora e wi bura manyo ochwal kod apisi mar jomin buche e pachoka. Kama otelo ne mano, doho ma Kiambu kod ma Milimani nyo osegolo chik mondo weye thuolo kod rambun ka okinde mage koni doho nyaka lure kod chike ma oseketi. It was alleged that he had violated section 10 subsection 3 of the Election Offences Act. That is the first initial entry of the OB. Today, Your Honor, and just to show you the malice behind this process, they have brought you these charges. Okinde Kagushia bende oseyo bad migao mar obila kod OCS makamkunji kumnyore moyo jaod burano thuolo kata bang' doho nyo ng'ado ni mondo weye thuolo. Since yesterday, release on 100,000, they refuse money. Release cash, release free, they refuse. And then they come and sit here before the court, tell you, charge this person and take him to jail. Let them take the dog, let them explain what difficulties they have experienced to obey the court orders. Apis jamin buche nyodonjone Kagushia gi ketho mar diro weche moko mabuo oganda e kinde romo mar siasa Kieni e kaunti ma Nyeri e kinde mane owacho ni ng'ata mabiro goyo ne jatend piny William Ruto ombulu masawa mar Kenya to biro romo gi makolwer. This crime is alleged to have been committed in Arumoro, which is around 200 kilometers from here. And the witness is expected to participate. Of course, the audience has alleged, which consumed these words. So, Your Honor, the logistics of even proceeding before you are cumbersome. Burano, igeno winj kendo tich adek mar jumani e doho ma Milimani. Ten counties ma pacho ka ojiwo mondo mi omed keto maino eneno ni gichopo kare singo mano mar chwalo dongruok e counties mekgi ma oyangi e kinde nyasi mano mar pedha yanga report mar kambi timo nonro mar Infotrack ma onyiso kaka counties kod governors ma pacho kae osegoyo okang' e yor loch mano mar kor gwenge ahinya to e sectors kaka somo, thieth, pur, limbe kod ohala e kind mamoko. Lipodno onyiso atamalo 75 mar oganda ma jo Kenya paro ni tend loch gwenge osemiyo piny Kenya ogoyo okang' ka ipimo kod kinde mokalo. En lipot ma nonro mare notim e kind dwe mar 1 kod dwe mar 5 higani. Lipot ma oyangi kod kambi timo nonro mar Infotrack ma onyiso kit kaka counties ma pacho ka osedhache yor loch gwenge kata devolution. Lipodno ma orango sectors mopogore opogore oyango ni sekta mar pur kaunti ma Trans Nzoia otelo gi atamalo 60, kaunti ma Homa Bay ni e namba 6 gi atamalo 51, Kisumu namba 20 gi atamalo 45, ka Migori ni e namba 23 gi atamalo 44. Kirango sekta mar thieth, Murang'a otelo gi atamalo 56, ka e counties ma Kaluo Homa Bay oriwo namba 6 gi Kisii gi atamalo 48, Migori omako namba 19 gi atamalo 43, ka Kisumu nigi atamalo 46. Sekta mar somo mae machielo ma omi pek ahinya. Kiambu kod Murang'a oriwo namba 1 gi atamalo 61, ka Trans Nzoia kod Elgeyo Marakwet nigi atamalo 57, Homa Bay nigi atamalo 53, ka Kisumu to nigi atamalo 52. We have Kisumu at number 4. E sekta mar ohala kod limbe, Murang'a otelo gi atamalo 51, Kisii kod Kiambu luwe machiegni gi atamalo 49, ka Homa Bay ni e namba 4 gi atamalo 48, Kisumu ni e namba 9 gi atamalo 45, ka Migori ni e namba 22 gi atamalo 43.
Kaluwore gi jalup jakom riwruog governors Mudhomi Njuki, achiel kuom gigo ma pod thiro tend loch gwenge en bedo ni moko kuom chenro ma owinjore ta kod counties pod itayo kod sirkal mamalo. Most of those functions, the 14 of them, most of them are just devolved from paper. But in reality, it is a different story. That is why you would still find a ministry in Kenya carrying out a devolved function, and when the budgets are read, one ministry has a budget that is more than all the 47 counties combined together in the same function. We are looking forward to that time when the national government will let go of what is devolved and let counties be able to lead, have the lead in implementing the projects in those 14 devolved units. Counties duto motele gi governors mamine oyangni nie kind counties 25 matiyo makare pachoka. Kotel kod Homa Bay e namba 4, Kirinyaga, Embu kod Kwale duto e namba 13, ka Nakuru kod Machakos oriwo namba 23. The most important finding of this report is not who comes first, although that's important. It's also not about who comes last. It is this: 3 out of every 4 Kenyans, that's 75%, believe their county is better today than it was before devolution. Think about that. It's not politicians, not researchers like us, not commentators like the media at the back there. It's the ordinary Mwananchi who have endorsed devolution since it came into its fore in 2013. Governor Mamuranga Irungu Kangata oyang kaka matiyo maber moloyo governors duto gi atamalo 80, George Natembeya nie thuolo mar 2 gi atamalo 76, Kimani Wamatangi gi atamalo 71, ka Gladys Wanga nie thuolo mar 4 gi atamalo 66. We know that the counties are not getting the amount of money that they should be getting. We know that the national government has been reluctant to unleash the hold that it has on national power and national resources, despite the stated wishes of the Kenyan people, that they want government to come closer to them. The national government has persisted in its habit of dominance and autocracy. And this is something that we see that young people are rejecting. Ekindego tend counties ojiwa ni nyaka koro giket maino ineno ni sectors duto oyudo omenda makare mar chwalo dongruok moloyo to mago mag thieth kod somo. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Koko ne obedo e boma ma Homa Bay bang' kweth rowere moko bago ng'anyo kendo muocho tulo e boma no ka gisundo mondo mi obila owe thuolo rowere moko 6 mane omaki ka itudo kod monjo kendo rodho jotend Linda Mwananchi e kaunti no. Obila ne omako rowere go e bus park mano ma Homa Bay bang' monjo coordinator mar Linda Mwananchi e kaunti no Samuel Nyauke kod jakiro ratiro Uganda Evans Lo Gor okinyi manyoro ma en tulo mane omiyo jo ohala oloro dukni kuom seche bura mano bang' ka kweth rowere go ne odino moko kuom apeni mantiere e boma no. Gino mano chuno obila mondo mi oti kod iro malungo wang'. Not left this place, and no one is telling us what time we live here or what protection they are going to give us outside this place. Now this brings me to one thing, and Kenyans need to know this. We are all alone. If you know you are in the opposition camp, you are all alone. You will have to defend yourself. If this is the way things are going to be done, and it is not just this isolated case. There are several other cases. But for us, we are telling fellow Kenyans who have goodwill, we really want peace. We really want peace to prevail at any time during our political journey. We will equally now, if we cannot be defended by the government to whom we pay taxes, find options of dealing with our own security. Okange gimomiyo o ataka. Ni wane jo Linda Mwananchi wachende town. And I have the recordings. Anagi record ka kotimore. Ana rao mamuso siepe na wago mbaka teno biro odonje kindo ochako ataka. Kima okay first time makelo complain against Abdi to police duoka e barua nege kiaya identify.
Haya, orango weche mamoko en siasa chako twere kaunti ma Homa Bay. Kendo mbaka muoch ni ng'ano mano madhi yudo kom gavana e kinde jogo mageto lemo makamano. Dibed ni gavana Gladys Wanga nyalo nuoyo lwete koso manen jalupne nyalo yudo lemo no kuome. To jok mamoko bende mantiere kae marango ng'wene geno margi chalo nade, man kaka jafwambo marwa Walt Nyambagalero jopiny owuon to niko dwaro mano mar kir jotelo mane. Ka odong' ndalo 371 to jo Kenya dhi yiero maduong' ma tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2027. Jolut ombulu e kaunti ma Homa Bay omuocho mbaka ewi lemo mar gavana e yiero mabiro. E mesa mar Ramogi TV mar siasa oyango ni nyaka sani jok mosetiaore pap mar rakruok rigri e laro komno mondo mi gidunyre debe okelo gavana masani Gladys Nyasona Wanga, mane en jalup ne Joseph Oyugi Magwanga, Profesa Mordekai Ochieng Ongo, kanyakla kod Odoyo Wede. E kwan jok mageto lemo mar gavana kanyakla biro idho kata dok chien e kaka sa mar siasa medo sudo kendo kayo machiegni kod yiero. Gavana Gladys Wanga wuok Rangwe, Joseph Oyugi Magwanga wuok Kasipul, nyakla kod Odoyo Wede, to Mordekai Ochieng wuok e gwenge mag Rachuonyo. Penjo nyiedhore kit mbito kod kaka jopiem oikore mar rado. Gavana Gladys Wanga masani ni apisi ogedo kuom tije mosetimo ne oganda, to kendo ling'any mare mar bede od bura kuom thuolo malach koluo e wiye jakom mar duond bura mar ODM e Kenya. Kamachielo Joseph Oyugi Magwanga bende osebano Satini Ahmed mapek e debe. Magwanga osebedo jaod bura ma Kasipul Kabondo, kamogik to nyen jalup gavana e kama nyogwe tao kendo wuok e piny owacho mar Genoa. Mesa mar siasa mar Ramogi TV ong'weyo maling'ling kit tugo mar aguyo gi taya e siasa e kama Magwanga kunje pache kaluwore ni pok olando ayanga ni owuok e duond bura mar ODM kata donje chama moramora, to en jakanyo mar ODM kaka pile e kata odoko ni gavana Gladys Wanga modhi piem gode jakomno mar ODM. Awitwe weyo Ramula Health Level 4 Hospital kore CM na osiepa imanya wangaya to weyo Ndhewa kata Homa Bay mabiro dhi history. Mordekai Ochieng Ongo en jalony man kod ling'any modhi aloko wuok e mbalariany ma Andrews e piny Amerika boma maduong' ma Michigan. Jopiny to ni kod dwaro kit gavana mane magigete yiero mabiro 2027. Anyalo gombo ni wabed gi gavana Mario kanyakla. Kik wayier gavana madhoge mit to ok onyal kwayo. Pesa biro ne county government to ok nyal timo dongruok duto te mwadwaro. Nyaka wamed gi kwecho. Jonon siasa oforo ne Ramogi TV ni kinde mokalo ogai machon mar ODM Raila Odinga ne ni kod oteku mar sundo oganda mondo osir ng'ato motegno ka ok girango e kit dho udi kata oganda ne. Kata kamano e chal makiny nenre ka gima ng'ato ka ng'ato biro lwenyo kor roko kende e siasa. We as Angoa and as a party have made a very firm decision and very conscious to be in the broad-based government, and it is because President William Ruto has made a decision that many people thought could not happen. Many people felt that the house of Kenya, the house called Kenya, some people must be outside for some people to be inside. Chal mar luto ombulu ma Homa Bay to kod kaka dho udi obedo Karachuonyo, Kabondo Kasipul owuon odok atamalo maduong' mar laja Karachuonyo kochope ombulu. An kang'iyo gavana mwadwaro ng'at manyalo konyowa kendo gavana manyalo konyo yudhe. To odwaro ng'at manyalo riwo wiwa maka awuo kata ka wuoyo mbele joma moko to ok nyal chwadwa nikech wawacho gimoro. E Ndhiwa bende onywando Kaboch Kanyamwa to kod jo Karachuonyo mamoko kuomgi bende odak kuno bende igetoga e kendo ilombo kochopo luto ombulu. E Suba North kanyakla kod Suba South ogendini kaka Sembo Waondo e kinde mamoko. Jaloso kwan mag jok ma igeto kendo ochopo mondo mi oloso rodha mar luto ombulu ahinya te kwan mag siasa mabende nyaka nywandgie. Rangwe mabende oting'o Kochia Kagan to kod Gem
kanyakla kod ogendini mamoko mabende wang' janeno malong'o kendo irango e yiero. Omiyo akwayo ni mondo sirikal mabiro kendo mabiro donjo obed maber kendo otinwa. E kwanno bende nyaka yar makare kochopo e dier boma ma Homa Bay Town, kama kanyada kanyakla kod ogendini mamoko moa e gwenge mamoko bende ogudore kendo imiyo luor makare kimenyogi e yorno makare kinde mag luto ombulu. Jopiny ni kod ote mane kata tok chope debe. Wayier ng'ano manyalo dok kwayonwa mondo wabed gi dongruok moromo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoro mojongi kanye makelo gik mar weche manyien duka kod gazet ikere mana kar kae Ramogi TV rito masani. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860* 418#. Ramogi TV en od jower duto. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok sa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach joma tindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi. Wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang' moni bi gudre wiye kate. Kaunti ka kaunti ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori. Wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mang'eny, but keto deep fried nutrients go there. Kichwake mang'eny nutrients there. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma mano kanyero tich 3 ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit.
Kar chakruok wachne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo Iwacha Tich Adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Nyakora mogi jong machiegni gazet kawuono biro ni yamo mar Ramogi TV. Cheno mar piny kawarango ni kama timore gazet. An ka kod Anselo Yang, Anselo Yang reken machiegni nade. Asayo rita leo. Gazet. Maber kata gazet so kama kawaida nigi weche mathoth. Of course. Wan gi weche mag Azimio season 2. Onego dende ni Azimio season 2. Ber, iwacho ni Azimio duogo kendo. Ero. Azimio duogo kendo. Ero. Azimio duogo kato en gi paro mano mar loso loch e yiero maduong' mabiro. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nobago romo mano mar Azimio Council. Te wacho ni kanyo nitiere gi jok moko mosebedo kata ka kwedo ahinya chenro mora mago madipo ni nitiere mar ponono igeno ni Azimio dipo ni puodho ng'ato achiel kosoyo. E gazet mar Daily Nation ite mokwongo iwacho ni why Uhuru's Azimio plan faces resistance. Mano ka kuom Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni kachiel koda ka mano Orfi Osotsi mabendo chiw pachgi kendo duondgi e ite mokwongo kar kae. Wanya nena ni ite na mokwongo nyakora moge jwang mano kama nitie ka gazeti mar Daily Nation ni mare wiye kanyo bende nitie wach machielo mantie ite mar 7 ang'orang kwa chopo to sani waranga ne ite mokwongo kae ni mare mantie ite mar 4 nyakora moge jwang nene ka mai kama intiere gazeti mar Daily Nation. Answer kae kakanya kama nyarange chieng' wuok tich jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nobago romo machalo kama kendo ka nokawo thuolo mano mar co-expand coalition kata kweth jokanyo mantiere gi jok modonjo e council kata jok mabedo iye. Azimio to Uhuru Kenyatta temo gima kisungu nyalo dendo ni CPR tene ni temo gole kuma yando kwame mondo koro utere next step ka gigeto mana mar mondo gikaw telo mar kuom Daktari William Ruto. Kata kamano nitiere jogo mantiere iye kanyo ma neno ni ginieri nitie kaka oko chikore gi dwachwa ahinya. Of course nyewa neno kanyo nitie parties mopogore e romono nye ni kanyo. Of course nitie Jubilee, nitie DAP Mayujin Yamal DAP party gi parties mamoko. Kata kamano key parties manie coalition ma United Opposition to nye onge kanyo. Ma notably nye en party mar Rigathi Gachagua nye onge kanyo. Gi side mar Linda Mwananchi bende nye wacho ni ntiere ka ginyal riwore gi Azimio sani. Rigathi Gachagua ineno kogol ka wacho mano page front page wacho ni don't imagine an endorsement from us. Mateni kiki igen ni nitiere sidh moro madhi wuok kuomwa ni koro wan wabo sidho wasidha nikech koro wan tijo en mana rubber stamping decision ma usemek. Wan watiyo okinyi odiochieng' gotieno ka wamanyo support, wamanyo support mar party wa. Kalonzo Musyoka wacho nang'o ni ginto gitemo mondo party ne gi Azimio temo mondo gi engage gi opposition United Opposition mondo gine ni gimiyo Kenya telo ma Kenya oromogo. Jeremiah Kioni tema koro nyogolo ywak ni en nyogole group nyo bayo oko wa meeting ke wacho nang'o ni en nyogole nikech support mare mar Matiang'i osewuok oko ok en gima opondo. Ne ntiere wang' jowi moro ne nitie kaka nowacho nang'o ni ento ka pache to nego
Jubilee or strengthen support margi mar presidential candidate margi mar Matiang'i moloka kendo Jubilee pod dwa mienore gi weche mag DCP gi parties mamoko. En wacho ni onego gi focus on strengthening kata mana jiwo party candidate margi ma en Matiang'i. Ososi makoro nye lose lo elo Linda Mwananchi kalore gi mondika ni gen sani focus margi en promote Linda Mwananchi mane focus margi maduong mane kuma gineno ka gidhi sani mondo giyude ng'at moro ma gichung' e logi mano madhi laro kom pok giyudo jalno manyalo chung' e logi kanyo kata kamano to gazette page mar 4 odhi nyime gi sigana ni ka koro mention ji kaka senior counsel Martha Karua mano mar People's Liberation Party ma wacho ni nitiere plot moro to undermine technical committee mano bedo set up by United Opposition. The technical committee ni nitiere document moro mane gisegolo mano onego bed ni United Opposition tiyo godo kaka foundation mar but document ro nitiere nyaneno e mbui nitiere jogo manyawacho nang'o kinde ka gidhi e bura to jotelo gi act ka gima pok gisomo document no makoro emomiyo rombe osebedo ka bedo postponed osebedo ka ok dhi nyime koro mage kuonde ma shida osebedo kamano nyokoro mjang so mane gi thoth matut e ite mara ang'wen ka ite mara bich nyokoro mjang tiere wach ma Gachagua bende no wacho ma bende koro kelo liete gwenge mag Mount Kenya ni mar jotelo mamoko ma koro loso yo kanyo ogai mano mara DP mano JB Muturi ntiere mara Party of National Unity PNU Peter Munya e kin jotelo mamoko bende mantiere karkae Leni Kivuti e kin mamoko bende magilose giwacho ni gino ma wacho ni duon bucho oban piende kendo riwre kod DCP en paro moro morem en paro manono mok gidhi kao jomta ko wacho ni walo kodwa ipimo wiwa gino ok timre osenene kitime duon bucho mopogore UDA osetime kinde machon Jubilee no teme ma mondo bigi Jubilee yor pi kod tiene no bano piene gi ma odonjo karkacha sane UDA bende osemonyo moko machalo kaka ANC e kin mamoko Ford Kenya bende no kono ga UDA ni hawa no kwabi wano dong mana kama ntiere mondo gimoro ina na timre nyaka bere ni tiere foundation moro aido ka parties ma number 1 parties ma biro together go ng'eny ne yudo ka bano piende gi to loko kata mana nying party ok gidhi gi nying party achiel rarely kaka mar UDA mineno ga ka ng'ato bano party ne modonje party machielo but mostly yudo ka parties ariyo kata adek yudo ka kovunjo nying parties gi to gibiro to giriwore kamoro achiel to gibiro gi party manyien kata kamano to jogo mawuok ntiere joint press manyo gol gi Democratic Party leader masani mano Justin Muturi mano former AG kae to ntiere Party of National Unity PNU mano sani koro Peter Munya manigo kae to ntiere Development Empowerment Party leader Leni Kivuti mago jo criticize wach mane Rigathi Gachagua no wacho nang'o ni parties ma nie gwenge mag Mount Kenya nyaka ban piende gi madonjango odonje party mar DCP giman godo gi shida gi statement ma wach ni parties mantiere Mount Kenya gi en ni party ka party mamano kalure gi chike mag party party ka party nyaka bed gi national representation onge loso party ni party ni en mar gweng ni party ni en mar gweng nyaka bed gi representation nyaka bed ni ngata nyalo join party no makoro sami claim ni party makama en party mag gweng ni matene ni i contravene chike mantiere mag political parties koro sama iwacho ni parties mantiere area ma Mount Kenya mano wuon osenyiso ni agenda mantiere ka ok en agenda mar japiny ok en agenda mar riwo Kenya en agenda mar neno nang'o ni party achiel manigi mbi mondo control gwenge mag Mount Kenya kono kamano nyokoro mojwange ite magazet ka ite mar ariyo somo weche mag School Music Festival manyaka sani
dhi nyime ka jopuonjre odonjo e chenro mopogore opogore ka gintiere National Music Festival matimore Kibabii University, no jopuonjre mawuok e sikunde ma opogore opogore. Mano ite mar ariyo weche mag School Music Festival mantiere kar kacha. Ite mar adek nyakora mag jwang' nitie sigana mikoni kar kacha ni From Nairobi to Karatina. Nitiere nyidendi iluongo gi kani Mchele Queens. Nyakora mag jwang' Mchele Queens gi chopo ni bed ni madho pi, kata madho soda, kata madho kuong, kata madho ang'o. Sani gimoro amora mimadho ka intiere oko tiumo, ibet mana kod nikech ka itemo idhi yudo mokwongo kionge simbi, samoro nyalo chopo ni kata ionge kata gari, to moloyo mago duto nyalo chopo kama ionge ngimani iwuon. Sigana no chiw kar kae kiwacho ni ochal nade en ohala moro mosebedo kae ka sudo ahinya, kendo koro sani irango gi. Iwacho ni nitie ji matin bende manya bedo ka ni tony obadho machalo kamagi. Ansel en gino ma nomiyo nyadendi moro kae, mano Alice Mugo, ma bende en suspect mano kae itude kod nek mano mar Kunti Sabea moro mano wito ngimane kinde mokalo, mago jumbe mokalo. Kakori wacho ni gini en racket maduong' ahinya. Sigana ni wasebedo kwa lowe sani koro aparo ni jumbe madhi ang'wen sani. Daily Nation osebedo ka kele. Ten sigana manyiso kuma wachope kako ganda. Masani okinyal kata mana dhie magawa moro ni ibet ni imetho kata mana iyuo mosoti moro kata uso chachi moro. Matin dido ka nyadendi moro osechopo kanyo ero to koro berore to moberore no to karantie kako osegeto ni mondo oket gimoro math mari kanyo ero. Koro sama pod ugo mbaka samoro nyalo wacho ni waya maximum moro ka eka B temi ido ka kori kito ni ochele to tinde lich to iwacho sigana mogol ka en sigand ji ariyo. Nitie jal miluongo ni Wambugu Kanaro kae to gi Alice Wamugo ma en koro iluongo ni Queen Pin. Nyalo luongo ni Queen Pin mar joko chele. Ma koro iwacho ni ne gin gi two contrasting occurrences magi odichieng' no. Mano odichieng' mara tarik 13 dwe mara auchiel, mano dwe ma June. Wacho ni Kanaro en kano struggle shaking off maternity feeling mar anyalungo nango ni wich mawirore kata mer moro minjo kimetro kata kuong mi madho bi penjre ni kuong ma madho ni okonego mera kama kara no seket ni ochele kanye. Tiwacho ni bang'e no ema koro nowito pesa omenda malao 400,000 mano gole simbe kiore simb Wamugo. Koro Wamugo e prime suspect ka. Tiwacho ni odichieng' no ento chal kaka mano pogo pesa 15,000 noro ne landlord tingeni nyaka misheane mano ma kawaida. Nikech tarik bane no kok en dhi miso dwe kanyo ero kae to nochako oro 10,000 manoro mondo nyiew godo gik chiemo ma ot tim godo shopping to but koro mane koro ibedo suspected maduong' ahinya en 50,000 manoro ne achiel kuom accomplices ne mamoko ma en nyadendi bende kanyo ero. Koro bang'e no ema koro chako gol sigand Alice ka wacho ni ma rien timo osebedo kotimo sani koro madhi higni 2 mantiere kata jal moro ma bende ntiere kata mana case moro mantiere Thika Law Courts ma Wamugo gi jal miluongo ni Judis Wangari Rungu ma bende face trials ma oyawne godo bura ma keto ochele math ma jal miluongo ni Roy Kuria Njue kumilongo ni Visport area mano dwe mara adek tarik 8 higa mara 2024 ma bang'e no ne gikawo ATM cards ne ariyo kanyo ero. Koro bang'e no to koro igolo kaka pesa no ne gipogo macho ni Rungu no yudo 50,000 kae to ntiere cases moko be mapod luwo Wamugo ma iwacho ni ntiere kaka bende ose yawne bura ne handling of stolen property mar jal manotho mane case mar ochele moro mane miwacho ni quantity surveyor bentiere case mo oyawne kamar handling. Koro ken kata mana wach mar ochele ni kende
en gi cases mamoko. Nitie kata mana case moro mano settle out of court mar jal moro bende noketo ne gimoro, iwacho ni noketo ne gimoro makoro nowacho ni ma wa settle out of court abro chulo jalni. Koro kane jalno se confirm ni nochule ema koro case no rumo. Koro en sigana ma pod dhi nyime, ji medo biro nyime ka wacho nango ni ambe noket na to ntiere sports moko mo yang ka achiel kuom gi en V-Sport gi mamoko. Ntiere gwenge moko sana gwenge mag masawa koni ema weche go ng'enye, ema gino timre ahinya. But koro nyo chako duogo modonjo Nairobi kabe, koro nye ema koro bilo sebedo ka luwo at least mos ka build case. Kamano mano ka gimako gwenge mopogore nitie matimore Karatina, nitie matimore mane Chunybo Manyeri, nitie matimore Thika, nitie matimore kone mopogore nyakoro ngoja emani kinoko kacha metha kitang mane wach matimre oko ka mano ka intiere kata beni ne pi bende oka giwe Kagusha na osekelo wachne en be ondik mare karkae wacho ni Kagusha court drama ends with 1 million bond. Mano mantiere karkanyo bende ite maradek kapod gintiere karkanyo angiso mane ite maiye karka ni mare ite mara uchiel sigana mochiw karkae wacho ni gimomiyo Linda Mwananchi chung margi bedo margi kumora achiel kata bedo gi duond bura pod ntiere lwet registrar. Iwacho ni sani ne giyudo badho, iwacho ni ohinga moro matin mano machungogi wechegi mago maga ndiko duond bura no mar Linda Mwananchi kaka duond bura. Mano slogan margi mabende gisebedo godo motelo ne yiero maduong' mabiro. Registrar wacho kama kalure koda jaloso elo Linda Mwananchi mano Karoli Ong'ondi wacho kaka registrar ukono gine gidhi review decision kaeto ichiwo negi feedback mano duoko toka mano giko mano mara juma ma wantiere ni nitie weche moko mag somo kapok adonjo kanyo tiek mar siasa nika ite mara auchiel kod wat Linda Mwananchi to pod dhi nyime ka gima duong' mar registrar no, of course first application mar registration ne gitimo online ma chiko yie inyalo register political party online. Ema koro registrar no duoko gi kanyo ka wacho nango ni slogan gi nying no chal gi party moro mano sebedo registered miluongo ni Linda Mkenya Boresha Kenya mamano koro dhi ataro ma chik ma public interest mano section 8 of the Political Parties Act cap 7D ma ema koro wacho ni kapo ni Linda Mwananchi onyalo register party gino to mano dhi kelo nyalo kelo tungni kinde gi nyalo kata mana kelo confusion ne jopiny nikech bende nyingi odwa chal. Koro ma odiochieng' manyoro nye jotelo mawuok Linda Mwananchi ng'eny gi obedo listed ka. Achiel kuom gi en Edwin Sifuna ma en senator ma Nairobi, Mr. Karoli Omondi, Vihiga Senator Godfrey Otsotsi. Karoli Omondi aparo ni sani jaloso elo Linda Mwananchi. Aparo ni be Azimio be nyalo bedo ni en jaloso mare. Embakasi East Member of Parliament mano Babu Owino, Kisii Senator Richard Onyonka. Jogi king'iyo malong'o iyudo ka ng'eny gi gin jok ma pod gin registered kaka members mag ODM but sani koro gin tiere Linda Mwananchi wing koni. Moko mani kanyo gin Mavoko MP, Patrick Makao, Jack Wamboka, Mano Bomala, Clive Kisairo, Kitutu Masaba mago MPs. Kaeto wan gi nyadendi Faith Odhiambo mano nen ker mar Law Society of Kenya kata mana riwruok mar okinde Kenya ka nyalo kete gi dholuo. Gima moko nya gin ji mang'eny nyaneno kata mana rowere moko be ntiere e group no kanyo kanyanene e mbui kasecha. Koro nya gin gi romo gi registrar mano Mr. John Cox Lorion Nokou manye gi dhi penje gimomiyo no reject registration ma nying no to nye gi wuok ka giwacho nango ni bura no obedo maber, ntiere progress. Registrar o promise ni obro review decision no kae to obro miyo gi
obo miyo gi feedback ka juma ni pok orumo. Koro girito mondo gine ni biro bedo nang'o to aneno ni ka onge issue moro amora to wegi aweya mondo giregister nikech pod gibiro mana register gi nying machielo to movement en mana machacha kamano nikech moro mantie wacho ni chal gi mago bende mano osebedi kanyo ka osechak losi mano mosebedo reserved chalre gi mano slogans moko machalo kaka Linda Mkenya Boresha Kenya ntiere public interest bende luwe mano ka eneno kacha kutenre koda section 8 mano mar Political Parties Act mano cap 7D mano mar registrar office bende wacho ni mano gibedo kacha ka girango mondo gichiw nondo magi makare kasa achiel bende osoromo kod mandai kade kende weche mag somo wacho kar kani ero nitiere jopuonjre moko maromo 462 mano nyaka sani osemaki kitudore kod wengo mag skunde kod ng'anyo mano nenore kinde mokalo ma jod bura no kon kanyo kalure kod wach mabende olol tua mano John man PS mar education basic education mabende nowacho nyim jod bura go duto mano weche mano timore tam mokalo kaka machielo bende weche mag somo bathe kar kacha wanya neno ne record number 6 exams amid 6.7 billion funding gap mano wach mantiere kar kae wacho ni sekta mar somo bende osegolo omenda maromo kacha bilion 4.9 mano ma nyalo clear delayed payments. Sirkal timo mana weche mag sorting delayed payments ansel to gino matimore ntiere omenda mitiyo godo pile ka pile ma ok chul kata masune bende kale midhiero mopogore sani nitie jopuonjre maromo milion 3.5 mano madhi timo penj mopogore mago mitimo kod NEC e tamanyien. Wakwonga chaki wach mar learners processed over school unrest gimo mako dhoka kani gwengewa mag Nyanza ose record the highest number magin gatamalo 26.2 mano Nyanza kende iluwe gi Rift Valley mani gatamalo 25.3 sorry Eastern atamalo 25.3 kai to Rift Valley 19.5 mano atamalo 19.5 iwacho ni total kiriwo Nyanza Eastern gi Rift Valley gwenge adek go account for 71% mana tamalo 71 mar sikunde duto kata mana jogo josomo duto mosebedo processed in one way or the other to kairo oyang nango processing ni otiende nango nitiere weche mag osebedo investigated moko setere nyim doho moko sechiwne gi bond moko nie remand moko to osetimne gi ocho koro kena ni en blanket ma ni technology kaza to koro en blanket processing mose timnegi but gin mopogore to obedo broken down ka ni ntiere kind April mano dwe mar 4 tarik 27 nyaka dwe mar 6 sikunde ose record March manie sikunde 71 24 ma planned man ntiere paro mar wango sikul kai to ntiere cases chikoga beach ma students unrest gi cases 14 ma precautionary school but no lor sikunde mondo ogeng midhiero kai to ntiere fatality 18 ma ntiere hinyruok kata mana thoe 18 mosebedo but kind dwe mar 5 dwe mar 6 tarik 7 nyaka dwe mar 6 tarik 14 wasebedo gi 24 fire incidences 10 planned arson attacks gi 29 arrest cases mosebedo reported karamanto wachani midterm ntie kaka nyicho kweyo weche makoro pok arrest osebedo but osebedo marach ahinya kaka nen before midterm kama na nyoranga ni ite marapaka beach machinglo kaka watieko kachiel koda ka wach matimore ite mar the standard mokwongo mawacho kata ni another kill kata kamano picha mantiere ka jaka gi mantie jomo ka gi mantiere oko kacha to match ntiere oko kacha luo ken wano stako wangogi DCI NCIC golo weche mawuok e dhogi bende gin wana weche maliet mawuok achinya wengo moro to nigo ulu mar kingpin asel kona gimene no kama pio kaito bangenya kwara mojang bendo kona ne gima girangane ka ananeno ka maching logo kani jogi breathe fire mantere ni ngato ka ngato ko yaw dhoge to en mana
hate speech ema dhi nyime. Of course aneno ka jal machalo Kingpin ma Murima ogol ka, nitie jal machalo Ken NCS ma health koso nyalo bedo ng'awa mano ok ler ahinya, gi machalo MP ma koro nyo omake karwa kaeri nyoro odiochieng' early this week kanyo ero. Koro gin ji adek masani koro ing'iyo ahinya nikech gin ema gisebedo ka gidero weche. Kata kamano tiwacho ni DCI gi NCIC to ntiere kaka temo balance gik moko kaeri ma koro ket ratil moro ka ma gitemo balance gine nang'o gitemo weyi waket jogi e balance wani koso kik bed wayaw negi case koso biro bedo nang'o. Amano koro japiny neno nang'o ni hate speech medo mana dhi nyime, but DCI gi NCIC to ok gin proactive kaka japiny nyalo dwaro. Koro mane paro maneno ka koro maching logolo ka ni on one side ntiere jogo magolo hate speech gin por gidhi adhiya nyime gi weche mag hate speech, on the other side state agencies monego bed ni deal gi issues gi to nyalo bedo ni nindo. Erokamano ahinya Ansel. Wach mantie ka gazet mar The Standard wacho ni another killing kiro thuolo mar some ka ang' bedane kod ng'eyo kan tang'o timre. Nitie jal miluongo ka mano ite mokwongo e gazet mar The Standard. Adamiyo Joyce thuolo mar mondo mi odonji to nitiere ite mar The Standard kae ka wanene mana mokwongo ka mar mondo mi watieke. Eric Otieno nowuok dala manokodhi manyo ngima makare to nokodok. Jal ma jaiga 19 mane riembo bodaboda ne omaki kendo otere osuptal mano okasado hospital ma utere kar mano tesendo bila mano ma Muthaiga kato bang'e report wacho ni ero ne otho. Postmortem yudo ni nitie gik moko mano hinyore e fuoni mage ka bende nitiere macha wacho bedo cause gi blunt force trauma mano kata kogoye kendo hinyruok ma kamano kelo tho mare. Mano wach machielo mantiere kar kae gazeti Ansel. Iwacho ni jok som iwacho ne picha monde kata piny kar kanyo mar Ojwang' mano Albert Ojwang' Mabuche pontiere yange kar kae gi jakendera Tito Kanda Wanjiru wacho ni ne waparo ni mae borumo gi tho kata nek mano mar Albert Ojwang' kod Julian Njoki. Muthaiga police arrested Eric Otieno on Saturday and on Tuesday he was dead. They beat him to death. We can't live like these guys. Something has got to give. Thursday ni maandamano. Yes. Wach mar Eric to koro lichka nikech wachore ni nomake gobila aparo ni nitiere traffic rule moro mane oketho mano en case ma onego bed ni komaki ne to en kata mana booking moro monego bed ni timo piyo piyo to kantie fine to ichiwo piyo piyo. Kata kamano to wacho ni nomaki to kete cell kanyo chalo gima nogoye. Koro gima notimore e cell kanyo ma pod wakia ng'ano timre. To wacho ni postmortem kano tim noyud ka ni en gi almost 2 liters of blood mane ni e iye mate ne ntiere gi internal bleeding ma by the time mane joge biro kawe noyudo ka ok nen hali maber ahinya. Koro wach ni en wach monego non malong'o nikech ma en irresponsible behavior ma obila gi nyalo bedo ni ntiere godo ma onego ng'i malong'o. Erokamano Ansel oyango awenya kuom yongo somane gazet ma Daily Nation kod The Standard. Ninga kilo kosoro woje kisimu kanya kwa mkenya kachisangu kokorado kawuono warado machiegni kodi oriti masane.